Mana kamano nyakore mga juang kamora mara mitira ka utul makinde magoniro kamano maduong ahinya to mokwongo wagoero kamano maduong ne obongo nyakalaga nyasach polo gi piny mamiwa chalo odiochieng' machalo koda kamano mondo chokwa rum kendo kwago mbaka mane chenro madondo nagi makelone kacha chakre chieng' wuok tich nyaka tich abich wagolo kaja jotelo mopogore opogore ka wago kodgi mbaka kendo ginyiso ni to piny luo ochimo kanye kata ngima dhi nade nyakore mga juang kamata e chenro en Steve James aka nyakwar nyaronyo wan tarik en tarik 13 dwe mar abich higa 2026 kaundo mabende wan godo odiochieng' ma kawuono wan kande kaachiel kod migosi Victor Nyagaya man kacha jatelo kata mana CEO ma Lake Region Economic Block kendo en kacha Doctor of Philosophy and Corporate Leadership and Governance nyakore mga juang en wuod luo mabende wadago kod mbaka motenore kaachiel kod dongruok ma yudore e aluora mar Nam Lolwe yakwa mondo iluwa e Facebook page marwa Chuny Nagi TV, TikTok Chuny Nagi TV kata subscribe e YouTube channel marwa mabit Chuny Onagi TV. Wachako chenro e yono machalo koda kamandie migosi Victor Nyagaya ka othul makende mosi ni ichiwo nade. Erokamano achiwo maber kendo amor mar chopo ka mondo ayud thuolo mondo atwag kod jodalawa e yore ma isemulogo eko. Erokamano wabe wamor kabisa kaka Chuny Onagi TV mondo mio yud thuolo ni makende mar chopo kandie. Ma kamera mari ne jara ma Chuny Onagi TV ma samoro digomb ng'eyi ni to migosi kata Dr. Victor Nyagaya en wuod kanye. Erokamano ahinya. An nyinga Victor Nyagaya, an wuod Seme, dhot mar Kakelo. Maloyo ahinya an aja Kisumu County and I think that mano gima duong' ahinya. To sani atiyo gi Lake Region Economic Block kaka CEO mkurugenzi mkuu. To nitie gik mang'eny mobro wacho koluwore gi penjo ma iparo ni diher mondo ipenja mondo aduoki e gik ma wasetimo kata gik ma watimo kata gik ma wageno timo mbele. Erokamano. Wachoko ga chenro ni gi ngero ka ngero ma kawuono joluono go ngero ni jakinda ema keyo. Erokamano. Jakinda to ema keyo adiera. Nikech koki timo kinda tinyalo give up on the way, inyalo weyo ni chunyi nyalo ol. To kare chunyi ol sama onego bed ni iginene iyudo ipokea ushindi, iyudo gima ber. Omiyo jakinda ema keyo. Wan gi jok mang'eny ma wanyalo chiwo kaka examples ma e Kenya kae kata oko mar Kenya ka. Kata mana dalawa e ginene Luo land kae ni aparo ni ung'eyo jachung' bura mar Karachuonyo Dipo Kuome. Dine obedo ni oweyo chon dikoro kosebedo MP for 2 terms. Ma bende sani aparo ni en the oldest member of parliament parliament mar Kenya masani. To mana nikech ne apani nochung' karibu ndalo 7 kore marema. Omiyo gimiwacho no is true, jakinda ema keyo. Erokamano kwa chaka adagombo mondo miyar ne janeno ma Chuny Onagi TV ni kwa wacho weche mag Lake Region Economic Block. Wawachang'o. Mokwongo daher mondo ung'e ni Lake Region Economic Block en riwruok mar counties 14. Ma counties 14 no en Migori, Homa Bay, Kisii, Nyamira, Bomet, Kericho, Nandi, Bungoma, Trans Nzoia, Vihiga, Busia, Siaya, Kakamega gi Kisumu. Maga 14. The jakom mar Lake Region en Ngire Professor Anyang' Nyong'o ma en chairman mar Lake Region Economic Block. To bende of course ung'e ni en governor ma Kisumu County. So en motelo e migawo no and an CEO to wan kod
about 28 wan gi ji 28. To migao ni nochak karibu 8 years ago, ma yude ka oyudo ka Antonetio Nairobi ka nosechake. Koro nitie yore mang'eny ma gisebedo ka gitimo kanyakla, to daher mondo alosie ma wasebedo kwa wang'iyo ni nyalo timore, ma wasetemo, mosedonjo, ma pod watemo, ma pod waparo ni biro dhi mbele. Koro depend on area midwa ni wamul. Kwa chaka mokwongo yiena mondo apenji, gin counties 14. Yes. To counties 14 gi, Kisumu County emomako lemo madongo. Jakom mar LREB en governor ma Kisumu County, CEO bende nin mawuok Kisumu County. That is true. Ma ne biro nade mar miyo mondo counties gi? Gino osekelo weche ma ji penjo mang'eny. Gima timore en kama. An awuon ne abed appointed gi the former chairman, ma en Governor Oparanya. Of course, county mari nyaka recommend. Koro county ma Kisumu government no recommenda to summit. Nikech summit en bura moriwo ji governors 14. At that time noonge shida nikech ne jakom ne en Oparanya. So ne en jabaluya to bende jaluo. To koro kane gichako gitimo yiero, to giyiero profesa. Koro ok ne anyal ringo ni nikech koro goyier profesa. An ok anyisogi ng'ama gidwa yiero, gin ma gibet piny kaka governors, to giwacho ni wan ng'at madwaro mondo okaw telo bang' Oparanya en Professor Peter Anyang' Nyong'o. To bende nok oyiere ayiera nikech oyiere, noyiere nikech en gi ability, osebedo jatelo in very many organizations, ok kata mana bedo governor kende. Ning'iyo gik ma ng'ato osetimo e ngimane kaka jatelo. To yud ni profesa kuom jok ma ne dwaro mondo bed jatelo, en ma noyiere kendo noyiere nyalhodia, ok ni ng'ato piem kode. So mane kaka okelo kaka koro watiyo. Nikech obe koro nok onyal donjo to wacho ni in ing'e ni in wuod Seme, in wuod Kisumu County. Koro jo Seme ute. Koro dhiyo. Koro en a coincident. Yes, en a coincident ma notimore. To but yiero timore ma in fact this year nonego bed ni ibro tim yiero definitely mar kombe go eko. Yiero itimo bang' ignedi? Onego bed after every 3 years. But nyocha aparo ne gideko, but gisewinjore ni gibro timo machiegni. Mana bang' yiero mar before. Bang' yiero ok ji dhi dala. Kaeto chako manyien. Nyiswa ni to migao machalo koda kamandi, dongruok mage kata mana ber mage mabende koro kelo e counties chutho to makaluo magwa? It is difficult mondo wawach ni Lake Region nyalo kelo dongruok ne piny luo kende. Nikech gin governors 14 mabet gimiluongo ni summit. To ka gisebet kanyo to giwacho weche ma oriwo 14 counties. Mokwongo kane gichako, kamano kapok nabiro ne gidwaro mondo giyaw bank moriwo all the counties. Avnen ginene paro maber kabisa. To nobwogo national government. National government owacho ni ok unyal yawo bank maru miluongo ni Lake Region Economic Bank. Yet mane gima nyalo kelo pogruok ahinya e piny, manyalo miyo piny dongi, ok kata mana karwa kae kende. Brodo ni ka dine gi succeed gi idea no, dine sirikal mamalo wetamogi, dikoro wan kuma bor kabisa kaka oganda mar Lake Region. Bank ne dhiket kanye? Bank to nini dhiket headquarters en Kisumu. En Kisumu. Emomiyo kata mana sani headquarters mar Lake Region nitie Kisumu. But ok en gima gise abandon, pod en gima itemo. Hai maber ng'ato miluongo ni our Minister for Cooperatives, Dr. Oparanya, pod nigi that dream, kendo pod osiko wacho ni gino kaka ne gichake ok biweye.
nyaka gine kaka ochopo nikech koro gine sirikal. Professor Nyong'o is koro bende chair of LREB nikech ne gichake ka that time Oparanya was the chair. And kamora mora moarome to aneno ka giwacho ni that is something manyaka gi pursue mondo jo korwa koni oyud thuolo nikech ibiro yudo ni banks mantie region masani mawantie ni onge moa karwa ka. Gina banks moa oko kucha tete. Mane manokelo shida that time nikech jok moko neneno ni kokaw bank marwa mar Lake Region moyaw to biro nego bengi gi koro gibiro bedo ka gionge gohala. So mano ne nyiego manyalo wacho ni at very high level. But that's not at all. That's mano ke gima ne gin go kende. Wasebedo gi many other programs kata chakre bi. Gima duong' ahinya mwatimo ahinya en ng'iyo gima nyalo kelo shida e kind, let's say wakaw ni wan Kisumu kaeni to tuo mar dhok ochakore. Donge washare chirni. Ya koro ka ok wabedo kaka jo man kamoro achiel to wariwore to wakelo kaka inyalo duok tuo mar dhok no. Inyalo bedo confined Kisumu mondo thiedhe mondo room to mana ka uriworu mondo markets obed gi boundaries ma ok nyal yudo dhiang' matuo kaeni tidwa dhi use Nandi, tidwa dhi use Busia, matieni udwaro affect all the 14 counties. Tok mano kende nitie kaka nyocha ne wan gi COVID-19 Lake Region block kende mane nitie gi committee mar COVID-19 committee for experts mane wa predict kaka COVID goyo biro ma instrument mane watiyogo no mane kata national government or adapt nikech ne na very unique scientific monitoring system wuok Germany oriwre gi jo Lake Region Economic Block kotel negi gi Professor Kamarogo kaka chair to kod jotelo mang'eny mane nitie council mar COVID-19 mowuok e kuonde 14 counties go. Omiyo kata gino nonego ji to ibiro yudo ni predictions mane timo gi joginene gi jo Lake Region Council of COVID-19 nokonyo kabisa ngima mar jo Lake Region kaini. Kata ka ung'iyo statistics gintie kanyo ibiro yudo ni ok ne wahinyore kaka other counties, kaka other blocks. In Kenya be onego nyisi kata kapok wadhi mabor ni wan gi blocks auchiel. Wan gi to marwa is the biggest and the largest. Yeah, to wan gi different blocks, coast, eastern, central Kenya, to kod North Rift. Yeah, so nitie konyruok mosebede ahinya kuom riwruok ni. But on top of that, mano nyisi korka health. Agriculture wasedhi a lot, wasedhi maber kabisa wach mar pur. One kaka sani, the latest, mano nonega wach mogik, lakini koro iwach mondo apim ni everything. The latest program mawasani wan go 14 counties and mar FAO, iluong ni Green Climate Fund. FAO okelo pesa mar konyo jopur yore mag about 6 value chains mochiwo dairy, mano chak, ginene tea, nikech ng'ena nyisi ni wan gi jokereche ya kanyo. Nitie coffee, nitie ginene green leafy vegetables, iluongo ni alodhe mag nyaluo, fruit trees to kod gwen. Mago 6 value chains. To gikelo pesa maber ma is about I think about 50 million USD. To ber ni pesa no gimi anybody. FAO ematimo the support. Koro gisewuotho sani gisetimo training almost in all the counties mag 14 counties gi mag onego bed ni gisetieko. Bang' tieko training farmers, training jok ginene trainers madhi train farmers. Kaeto koro the next phase koro en ginene practice mondo gichiw ka group maru dwa timo coffee to gikelo nu seedlings.
ka group maru dwa timo dairy to gikelonu dhok, ka group maru dwa timo chicken to gikelonu, kaachiel giluwo bang'e to gikelonu jok ma dakteche mang'iyo various, jo agriculture gibro kelo jo extension officers mabedo trained kata sani, gibro kelo jok mang'iyo veterinary, everything is any package mar FAO program for 14 counties, and it's only in the Lake region Emane win that support through the proposal mane wandiko since 2022 nyocha ka obedo implemented, kanyocha wa achieve that. So one gi FAO program moriwo 14 counties, and that's quite an achievement. Or en gima run for 6 years. 6 years. Yes. Koro bang 6 years ibro dwar ni ng'eny jopur madala in Lake region block ng'eny gi ose welo dhok mag ginene mag kienyeji kaeto kelo mag chak. Imiyo en free support, onge loan, emomiyo kumiu pesa, imiyo the actual thing ma udwa timo. 15 million en yearly cost. 50 en yearly cost en no, it's once to run for 6 years, yeah. 50 million years. People get to all the 14 counties. Yeah. And all the 14 counties. Koro un ma gisebedo gi training in almost all the 14 counties. Gise both farmers, extension officers, veterinary, gitimo training no mondo kony. Ka koro gi implement to yudo ka all parameters, all gimora mora manyalo kelo shida osebedo, oselosi. Koro miyo japur tije yot. Ok gidwar mondo gikel ni dhok 2, 3, 4, 5 kata 10 cooperative maru, nikech gidwaro tiyo ahinya gi cooperative societies within the block. Ka gikelonu to un mane ma urito to multiply for the next 3, 4, 5 years. Gidwaro ni by the time ma program rumo, cooperative kanokaw ni en coffee to en gima unyalo neno gi wang'u ni usetime, kendo koro en giweu ka koro unyalo wuotho gi tiendu without support. Tiende ni onego multiply ma by the time a program rumo, kane group maru pidho gwen, to sani onego bed ni you are not only okune upidho gwen kende, to upidho ma ulosi ma giuyud market, nikech market training bende ni ei program no. Mondo koro mane ma mondo bed teko e cooperative society maru, maka ng'ato wacho ni an adwaro gweno kata adwaro tong', to ng'eni cooperative moro nitie Bungoma, gisedhi maber ahinya, koro wadhi uru Bungoma. Jo Bungoma nyalo dwaro mboga magwa ma kienyeji, gocho ni the cooperative moro nitie yo Kisumu kocha, ong'ere ahinya, en mogolo kienyeji moloyo cooperatives moko ma wantiego. Kidwaro chai to dhi uru Kericho, kudwaro wang'eyo, koro wapogore in every county. Ng'ato kaw gima unjo ka onyalo bedo motegno e temo. Yeah. Mopogore gi FAO, un bende gi migawo moro amora bende siro LREB? No. Wang'eny gi jok mang'eny kaka sani, apod adhi nyime, wan kod migawo miluongo ni wariwore gi jok miluongo ni KMET. Watimo go health mar nyithindo to kod education from nyathi manie ich, from conception to the next 1000 days, ndalo 1000. Mano gidwaro, ging'iyo kaka wanyalo konyo buongo mar nyathi mondo obed dhano ma wiye tiyo maber, nikech kaka Nyasaye onyuolo e pinyni, ng'ato ka ng'ato nigi teko mare. Onge ng'at ma Nyasaye onyuolo ni nonyuole ni fuwo, hakuna. To en mana kaka urito nyathi kochak nyuol nyaka ochop higni 3 ma make obwongo ne otegno. Mano en program watimo gi KMET kod American NGO Hilton Foundation. To wase spread into 14 counties. To wan kende mwatime in this country, mar Kenya. That program mar iluongo ni Smart Start Initiative. Smart Start tiende ni chako
ma smart ka nyathi mama osemako ich, to chieng' momako ich no, bang' kose mako ich, to ichako ng'i ngima nyathino ka ni e ich. Nyaka nyuole mobed, kinyuole 9 months, to en nyathi mirito. Itere iluongo nang'o, osiptal kuma ichuoyogie sandan, ting'iyo kaka nyathi obet, kaka nyathi odak e ich, kendo ka nyathi sewuok, tidwaro mondo nyathi gi mama obed e hali mamber. Program no osewacho ndalo mang'eny, kendo wawacho ni ji kowaromo e puonje mondo ni ka mama oyudo nyathi mama omako ich, ber kitiyo gi mama no maber ne kitiyo ne nyathicha. Kikawo mama no tigoye, tigoyo nyathi bende manie iye, nikech sama mama ywak, nyathi bende winjo lit. Koro en oywak e iye kucha, to mama bende ywak oko ka. And then on top of that, gima ji ok ong'eyo mang'eny, ni nyathi manie ich winjo wach kendo mako duol. Ma kapo ni in kaka babane, isiki go min gi, to in duondi no wiyo kano wilgo. Konyuole ni, kiloso ni to paro, ni tok mae ng'at mane go wacha. Koro kindu gi nyathini osekethore, to in tikia. Koro nyathino odak mana koluor. Kowinjo kiloso, to ong'wony. Kiwinjo kiloso to ong'wony. To kitiyo kode maber, ka en e ich kacha, to konyuole, to in kosewinjo duondi no, to in modwa ringo biro iri. Tiende ni tudo hera. Kaeto iloso dak nyathino, ing'iye nyaka obed 3 years. Sani ok ine ka nyithindo wachulo ne fees mang'eny ahinya ka osechiko klas 8, nikech koro iseyudo pesa, koro idwaro mondo nyathi odhi e skul maber. To kama onego itiye gi pesa no, en kochakore conception nyaka 3 years. Bang'e koro nyathi rieko, kadha penj pesa go, koro you can do other things with it. Yeah. Opuonjre kende. So those are the programs, and mago gik mang'eny loko ngima ji in the Lake Region Economic Block. Kendo waseromo kata gi governors, wasebedo kodgi piny, all of them, discuss kodgi, gisedhi kodwa e puonj, magi bende sani koro gikawo pesa, ikete ginene, ikete proper nursery schools, kata ka sani dhi most of these counties, every county kidhi osiptal ibro yudo kamoro motheg matin, kama nyithindo, kama mama gi nyithinde donje kodhi thiedhgi, ok rewgi gi ji. Kata schools, kata kamoro amora park, kata kidhi ka ibro yudo ni nitie spaces moketne mine ma ojamzito, to kod mine ma pod nyuol, man gi nyithindo, kama gituge. So gisekawo pesa no magiketo e departments mag ECD ma yande onge chon. To nikech program mawane wadwaro ni kawatieko, to koro counties nyalo timo gigi on their own without maonge partnership moa oko. Yeah, that's another program. Manyiso ni program wuok en mana ni weche mag ohala kende, nyaka weche mag somo gi thieth bende ung'eyo. Exactly, yeah. Yeah, ena gima kizungu luongo ni multilateral. Wang'iyo gik mang'eny. Wane fisheries, wane so many things. Wash, public health. Ng'ato digom penjo ni to ofisu ni kata pis maru ni, aguchu kata mar pesa, bende county kata mana governors mag counties 4 gi, gine magikelo pesa gulu maru kopogore gi jogo bende koro konyo, kose unere kaka no. Riembo tije magu. Onego bedi ke chik constitution, wacho ni counties te onego bed ni golo pesa ma irango the Lake Region. Kaka 14 counties, aparo ni kane gichako, ne giwinjore pesa moro kanya, either kiane 10 million, but anyway, gine ne osebedo osebedo implemented, nikech Lake Region kana osenyuol, ok kata Lake Region kende, North Rift to kod all other blocks, mane kaka onego bed ni giyudo pesa, each county golo some amount to tere headquarters maran go first ginene operations, but osebedo matek. From that 10 million negiduoke almost up to 2 million per county, but even that kelo shida, nikech national government
gi migawo miluongo ni COB ok dwar mondo release pesa ni, kelo shida e blocks kata mana e ginene COG nikech gidwaro mondo gigi obed kawuotho kendgi maonge ni county national government miyo sirikal pesa matindo the regional governments kaito regional governments bende chiwo koni. So gidwaro mondo gilok gini mondo bed kaka Lake Basin Development Authority ma gibende giyudo budget margi kendgi from the treasury. Yeah, nikech mae ni en kaka goodwill. Inyalo yudo governor makata nduru ko bigolo biro tiyo for 5 years. To ben a member kaka koro nchokelo program mar fauni. To bendo kwanyalo we oko ni nikech nyocho benefit. Yeah, and part of this block. You see, so but nitie jok moko ma benefit more than others. Nitie counties magolo pesa, they are few but they are gine consistent. To nitie moko ma donjo office to tiyo for 5 years to kata ndruruok bi e county government. To ka ji romo to gintie. Ka the president dwaro mo kata gi county government on some project to gibende gina kanyo. So mano e gik moywak ni onego kwaromo kendo kata kaka jatelo poko handover, they should address that mondo gibed in a situation ma this block ok bi tho nikech governors mabiro biro ok bi yudo time for it. To gine kaka pioneer governors nyaka giket instruments iluongo nango chike motegno mabiro miyo pesa wuok Nairobi kabiro e county government directly to Lake Region. Ka ok otim mano to wabiro bedo ni watie iluongo nango goodwill hera mar governor mobiro. To konego bed ni en in that nikech ging'eny gitin sani to ng'eny gibiro dhi man gi passion ineno. Koro mane momiyo waywak ni nyaka kapok gidhi to giket chike motegno mabiro guro Lake Region economic nikech gik magisekelo onge nyaka ng'ato ok nyalo wacho ni onge gima osetimore. There are benefits. Ka Lake Region nyalo kelo 50 billion into the economy mar the Lake Region. Ok mano is good money. There's so much which they can do. Gima timo winjo kandi en ni un kaka Lake Region nikech uonge aguchu mabendo nyalo timo godo adongruok achiel adek but koro un umanyo exactly wang'iyo partners. Yeah, that is the main strength. But nitie gimiluongo ni administrative cost. Yeah, nikech kata kibet piny kindiko all your proposals, you sometimes tune in mondo hire consultants, sometimes tune in mondo travel to Nairobi by air, whatnot. So you need your own account ma pesa donje regularly and consistently, not by goodwill. My sakasa igo sim ne jatelo ni poki chudo kuom higni adek konywa mano is kapok wadhi break ye moda pinjo machiel kandie gini bineno ka samoro nyalo kelo ywaruok kind dongruok ma county kelo kaka governor to kod ALREB Lake Region Economic Block ni bende nitiere kaka uromo kata utende kech waromo maber ok wanyal timo gimoro e county mora mora kapok wadhi kaka koro sani program mar FAO kata kane watimo mar wash and public health wakuongo wadhi sensitize jotelo mochung'ne kaka public health to en gima oserom ma governors oseromo mosepuodho ni dhiure pap ulos gi jowa ka koro wakelo program kaka mar KMET to kod Smart Start initiative mag nyithindo nochakore Siaya when Governor Asanga was governor gi jaode and they did a good job. Koro gini was spread to the entire county mondo mi governors ogol pesa mondo rwake ECD nyiso ni gisewinjore. Koro wan wadonjo kama winjruok nitie. Koro waloso gi jogo to koro tich dhi adhiya maber. Ka en kaka FAO, waromo gi Ministries of Agriculture Monday, mwabed gi jotelo agriculture in every county. Mwalos kodgi magi understand. Makata kaka koro waoro ji mondo dhi opuonji e yore mag migawo mar pur gang'o. Wadhi mane county. Gima sani koro nyo FAO timo en mane pesa ema ok gimiyo county. Pesa gidongo Nairobi gin magi manage nikech sache moko ntiega issues of eluongo nang'o
corruption and what have you, but sani jolok are very clear on pesa magi golo, gin magi manage nyak. Gin gimiu gik moko, ok gimiu pesa. Gimiu cash. Yeah. Erokamano, make mana kanyo wadhi ywe matin kang wadugo to wadhi chako kachiel koda bende migao ma bende waseyudo chutho to counties mago mag Nyanza, Kisumu, Migori, Homa Bay kod Siaya. Wadneno to dongruok mano ma bende Alrebo osekelo ne counties makaluwo kanyo. Koro Mgajwang' dhoth niwacho ni okaluwo kende, but koro wadhi neno to wan kaka oganda Luo ere kaka waseyudo dongruok achiel ariyo adek. Med kete mana chunya gi tim. Koro Mgajwang' wadhi ywe bang' sama chuok waduogo kae to wachako kachiel kod somo ote mari. Kathuolo makende mar waketelno mar ariyo madundo nagi mapod wago mbaka kande kachiel koda
Dr. Victor Nyagaya ma en kacha jatelo mochung' ne Lake Region Economic Block kata mana CEO ne Korongo Jwang tielo na mokwongo tero wakacha migepe mag bende gisetimo ber ma counties moluoro nam Lolwe osebedo ka yudo Korongo Jwang kaachiel kod dongruok ma bende wasebedo kwaneno kendo kod tije ma bende gisebedo ka gitimo. Nowacho ni kwadogo tielo mar ariyo to wadhi choko kaachiel kod somo ote magi kata mana rwaki e twak kandi. Waneno ka wan kandi kaachiel kod wan ka gi Alphonse Warinda wacho ni okete twak, erokamano maduong' ahinya. Toto erokamano. Wan gi Ashley Lizwe wacho ni owinjo twak eno maber kabisa. Jaja Dero Joash erokamano. Wan gi Jaira Satito wacho ni owinjo wakaen Lolwe erokamano. Kandi Clara erokamano. John Omondi, wan gi Beryl Adhiambo kaachiel kod Maureen Oure bende okete twak kandie. Jejero kacha luongo ni Diana Tieno, Rati Boyton mano MCA ma Nyalenda wan gi Liz Jose, karibu sana. Wan gi Nyobera, wan ka digi oganda mathoth mabende okete twak kanyo. Korongo Jwang wacho ni kwaduogo to wadhi somo ote mari pono ni gi penjo moro amora ma bende digom penjo jatelo, wan kode kandie kapod omedo dhi kaachiel kod twak masani. Wacho ni kwaduogo to wadhi ng'eyo ni to higni 8 chakre Alreb ne chakre kata Lake Region Economic Block ma bende isemiyo kata achiel ariyo adek, Kisumu County ineno ni osego okang' machalo nade kaka bende en achiel kaka en headquarter ma Alreb? Mokwongo mondo aler kanyo maber, of course abro duogo kar ka Kisumu County, to adwa mondo anyisu ni wan gi advantage mokwongo kaka Kisumu County, wane ma headquarters ni ka, and ok ne watimo gini nikech governor bende chairman to an bende CEO, no. Gik moko nitie matimore because in luck. Yudo ni in kanye kama headquarters maru nitie, kaka for example yudo ni piny okuche mor nikech by luck Nairobi nitie kargi. Yeah, so ok en gima gipango, en koro nikech gino Nairobi is there, ng'eny gik ma donjo mabeyo beyo mongo donjo Nairobi. So ibrodo ni kane wachako program moro amora ma wachako gi Kisumu nikech mane headquarters. So the advantage en ni gikwongo giyudo gik mabeyo before other counties bende bro mana yudo, not a problem. But ka wachako phase 1, tiyudo ni phase 1 wachako ga gi Kisumu kata gi 2 or 3 other counties. To Kisumu nyaka bed the first. Kisumu nyaka kuongi nikech that is where the headquarters is. And that's where also the chair bende betie. Kinyalo wacho ni idwa miwa program ma mari to se fail. Ne uchake in Kisumu County and 3 other counties and it didn't succeed, to kendo koro udwaro mondo spread to 14 county. Nyaki succeed. Omiyo gima watimo Kisumu County kaka KMET bende headquarters mare ni Kisumu. Omiyo iyudo ni gik ma kuonde ma programs go osedhie maber ahinya en Kisumu gi Siaya, you know, and a lot of times bende iyudo ni Homa Bay bende, especially chakre Madam Gladys Wanga came to power and very aggressive. Ibro yudo ni a lot of programs motimo kata ka en health, though these counties di maber nikech ichako programs go in those counties. Kata mana ma wasani watimo mar fauni, ng'eny counties magwa osedhi maber, gisetieko program. To bende nyaka wach ni mana kaka ipenja ni ang'o miyo waduto wawuok e Kisumu County to wan e Alreb, mana kaka treasury, kane wandiko program mondo fund ni obi ne Lake Region Economic Block, the 50 million USD, ng'ama nobet ne Mbadi, the CS Excellency Mbadi ne pok obedo appointed nikech gini ne wachako before the broad based. To hai maber kane koro gini ochiek ma koro dwa wuok, obed appointed ang'o? Treasurer. Bed CS Treasury. To the deputy head of FAO in Kenya, en jadala, en jathurwa koni, you know. To ng'at mochung' ne ginene fund
GCF en bende ojaluo. Bende oja Kisumu kaya paro. So ibro an jaluo. Professor jaluo. Gini obiro Lake Region. Koro jogi ne wacho ni jogi no conspire. Ne omiyo joluo pongo kacha jaluo ng'ato the CS en jaluo. Deputy FAO manager jaluo. Green Fund climate GCF. Green Climate Fund head jaluo. CEO jaluo. Jakom jaluo. To kene gin wanok wapango. En mana coincident. Koro miyo kawan. But yuak to nitie. Yuak to nitie, but koro inyalo koro ang' nitie mango nikech ok inyal nyiso gine President Ruto ni don't appoint ng'ani CS Treasury nikech joka nikacha. En gimopangore kivyake. So programs mwatimo ibrodo ni jok ma yudo thuolo mar konyruok mokwongo gin jowagi onagi. Nikech yudo ni wan kod wuodwa mantie FAO wuok Migori. To bende nitie kako konyore gi jo Homa Bay. Wabe an kae jo Kisumu. Professor bende nika. Ja Green Climate Fund bende nika. CS himself Suba maene Homa Bay. So you see nitie programs moko ma ok gibi nikech ipango ni mondo timre to coincident iluongo ni the forces of nature obiro for you and it is working for you. Koro miyo uriuru to utimo gik moko to bende gima nyaka nyisi ni ok wanyal time in isolation. Kama wayude ber ka waseyudo to jomoko be nyaka yudi eka Lake Region nyalo bedo Lake Region. Makata sama ne wadwaro mondo pesa ni obi ne ne riparian counties machalo Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya. Ne nyaka wati gi wich ni gini onge sirikal mabro kete lwete ni pesa maduong' kamano dhi ne joka. Koro ne nyaka wasore iye kaeni to wabed gi joka. Koro gini ok nen ni en gir onage. En gir wan to wang'eyo lakini en gima koro obiro kaka Lake Region. Kaeto puonj bende osemiwa. Nikech koko mi puonj to pesa no be nyalo biro ma bende dogi ma county nuno bende nikech okete ok owach ni en ibro poge equal. No, obro bede koluwore gi programs ma uketo ma udwaro. Kinyalo keto programs auchiel e county achiel. To ka application mari no meet the standard. Tiyuda pesa to kiling ni bro biro to kibiyudo. So puonj ni nyaka wakwong water ne jowa mondo gini biro timuru kama. To koro kata ka osetimo ng'ato ok nyalo wacho ni en owe oko nikech onge gima no wacho ni pesa ni bro poge diere ni ng'ato yudo gire kanyo. No. Samoro ng'ato nyalo yudo 40 million to ng'ato yudo 10 depending on programs manyocha keto. Group moro yudo kata 100 million to group moro yudo 300 million depending on program. To mane ma wakawo teko mondo wapuonj jowa ni kik unindi, timuru kama. Koro gino kochopo e mesa kacha to en gik ming'iye lela ma ok nyalo wacho ni jogi okawo pesa otero koni mang'eny. No, jo Bungoma nyalo biro gi programs mohingo kata jo dalawa kae to ok inyal tamogi to giseketo gino e mesa to en qualified. So mane kaka waneno kaka president wacho ni tigi wi. Yes. Nitiere bende projects moko ma bende ithoroga chaki to samoro ichako gi to ka gidhiga maber. Yes. Ne wan bende kacha ne wan gi kama nogweli ma iluongo ni Afya Analytics. Mano bedo launch tarik 5 tarik 28 dwe mar 5 higa 2025. Yes. Odhi nade? Odhi maber kabisa. Wadhi through most. Ing'ene nyaka giyud gimiluongo ni approval in county nikech ok wadwar force any county. Emomiyo ne wacho ni nyaka wakwong wati gi counties. Monde ka gino donji. Sapa ni giseyudo approval e counties 7. Aparo nyocha ne wasign document. Assign ga every county. I think the 7th one nyocha. Koro to wadwa mondo time
in the Kisumu 14 no counties. ichuog nigi thuolo. Yeah, Kisumu osetieki. Kisumu, Homa Bay, Migori, I think Kakamega. Yeah, Kakamega. About 6 or 7. To counties abiro modongo ok dwa chiwo negi thuolo. No, gibro chulo. They're there. Ok time dichiel. O gitimo in phases. Yeah, gitime in every county. Wanyaka wayud authority, consent. Nikech nitie gimiluongo ni communication data authority or something like that. Data center. Manyaka chiw authority before a county or sign. So, what they face by face, but it is on course and it is progressing very well. It is obrokonyo support mar health data systems Lake region. Makoro mana gima nyisi chande. Wanyalo yudo ni tuo moro omuch Trans Nzoia. To wageng'e matieke gi Trans Nzoia kucha kapok ochopo Homa Bay. Mondo okobed confined. Kata ka en malaria mogoyo jo Migori. Malaria ng'eni en airborne. You know, waterborne and all that. So inyalo ti kode into this system, one called dashboard headquarters kae. Manyisi signals ni gima kamae osetimore Homa Bay. So other counties bedura alert. Gini nyalo spread machop kuro. Koro waketo teko mondo ti kumo chakore gono. Kodo bed mar dhok, kodo bed marang'o. One code data system if is kanyo manyiso watiyo kode koda gi joka Lake Basin Development Authority. To Kabonyo Fisheries ilongo ni Kabonyo Fisheries and Aquaculture Project nade. It is in progress. To mano is not directly Mad Lake Region Economic Block. Mano in program under Lake Basin. Yeah, but it's a national government project. And work is going on. Jatelo, His Excellency the President, Yando said the good money, very good money. Kane ochako ginene, kane ochako dok chien to revive masane. The work is in progress. Taparo no rumo before the end of this year, according to the way it is going. And the obro bedo gimoro mabro konyo jodala wa kabisa in fish production in the lake. Kech kaka obiro napa ni unyalo bedo gi interest gi project no. I've been there when kata mane wadhi timo launching ne wan gi the then minister Walo and ne wadhi around wide of the progress at that time is very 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 good and of course Walo was very supportive. Kaka ne in charge of special programs in the office of the president. And I don't have a problem with Kabonyo Kanyagwal. It is a reality mabrobedo in place before the end of this year or early next year. Yeah, the sums of money both donor countries to called Kenya government also allocate is good money. Dumarang went tarik 16, that is 2024. Nenti kambi ilongo ni Hayandi Global Supplies Limited. Mano biro kandi kendo nawacho ni odhi tiego kacha yorego mag bero rice. Yes. I know. Thank you so much. I'm glad you're following that very well. We ne wasebedo gi that company ma gisenyulo around not ours. Ahero yomadhi ginene. Yomadhi ginene. Madikisi. Yeah, just not far from Ahero Junction. Gisenyo kanyo paro ni about 7 or 8 acres. Magisechielo, giseyudo title. So gima pod kagi finalize and financial. To gidwaro gero the biggest rice mill in this country. So to gineno ka potential ok mana nitie Kisumu kende. Actually kanye kama koro wabro geni. Kanyo potential nitie in the 4 riparian counties, Homa Bay, Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya to kod Busia. So giparo ni ka gitieko wach finances, gine financials. Nikech apani en gima duong' gidwaro yudo pesa maduong' mondo gibi gi chak tijno mondo gikel
enough rice for consumption Kenya ka and export. So mane mapod, but at least the initial program osechim. The initial and to have space. Gini direct foreign direct investment. Or gibi duaro law from government of Kenya or from Kisumu County government. They buy it. Mana kaka kambi mantie Muhoroni cha. Mat jo Chinese. Matcha is direct foreign direct investment. Gibiro ginyeo law. To giput giketo pesa. To gichako ohala. To gitemo production. So they do, they create employment. Nagidi loso kajo be ethanol. Yeah, that is it. They had including not just, it was about 3 or 4 programs. Of course, Negibro keto their own hydropower, gine power margima, maran, gine kech factory of Nyal ran or interrupted power. Koro Gibro lost, Negi lost, I think 1 or 2 megawatt. Mabro ran the factory and producing that ethanol from the Guinea. What they're going to do, the sugar. Rice husks. Rice husks, yeah. Kaka CEO bende samoro winjo ywak mag jopur kose uto mano kudilgo? No. One called the director muchung ne agriculture. Otudore gi other agricultural directors in the county. Kantie gimora mora machendo to bro kelo mano to our attention to wabro dwaro organization mat deal gi weche mag pur to watero negi that ywak nigi makamaini timore in the county of Vihiga or en gima timore in the Lake Region Economic Block counties. Miwa uru support. Emomiyo in the Lake Region kanyo one gi G about 28. Each and 2 of them work in every county. Koro ka Kisumu, let's say kaka Busia one gi G2 ma uchung ngata chielo chung ne agriculture from Busia to gi share gi Nyamira, ngato bende wuok Nyamira bende. Koro one gi G2 mochung ne agriculture, one gi G2 mochung ne health, one gi G2 mochung ne water and environment. To giwuok gipogore kaka water and environment work Kisii, not Kisii, Bomet. Yeah, makata nyocha kanyocha waduogo, kanyocha wadhi loka gi governor ma Bomet, Excellency Barchok, to kod governor ma Bungoma, His Excellency Baraza, nani Lusaka, Governor Kenneth Lusaka, ne wadhi kod gi India e yore mag environment and water, sanitation and clean water madonjo into Lake Victoria, all these rivers. Mondo wadwaro keto program ma ntie system ma pigno nyalo bedo go cleaned mondo kochopo samo drain e Lake Victoria to o drain ka pi en pi maler ma ok en pi ma toxic kuom fish and marine life. So mane gima ncha wadhi timo ma jok mane wadhi loso gogo are coming to Kenya this coming week mondo wane kwa nyalo chako that program through the UN program of UNEP. Sector ma tourism. Tourism. Tourism is doing pretty well, especially awach kata ni Kisumu gi Homa Bay again champions. But generally the Lake Region got very many spots mag tourism. Actually, we don't have right now director mar tourism a LRED. Luckily, Homa Bay nya yudo no se oro ngato nikech osebedo vacant for about karibu dweche auchiel, but giseoro ngato sani ma is in charge of tourism sector mabro tudre gi all the tourist officers in the counties to promote our tourism in the Lake Region. In Busia is very rich. Kakamega Forest, the one called several, Migori, Homa Bay, you know, the rare antelope, Thimlicha, you know, we have so many, Kitimikai,
Obama in Siaya, 14 counties gi kotiko, ineno ka en economic activity man bende koro kelo pesa maber matime maber kabisa. Economic, you can't gauge. Nikech mano would be presumptuous because one called the different strengths. Kisii nigi strength mare in the production of banana. Kenya looks towards Kisii yore mag banana production. Kenya ng'iyo Bomet and Kericho and the Nandi production of tea, and the Nyoro Wayudo partnership, very huge one in this meeting Manyote Mareni, to upgrade the quality mar our tea in the international market, and that still Wokman Lake region block. So I would tell you, Nikingio production in this country, one gigik moka dek ma one go strong, actually 4. Kingio tea mimadhe odi pile kapile. Kati madhe northeastern to sugar inge kuma wuoke. Sugar wuok Lake region. To gima ginyalo replace go chak and camel milk mok madhi in the own country. The whole country tiyo gi chak mowuok Bomet, Kericho, Nandi, and parts of Central Province. But majority, that tea, that, what do you call it, milk, wuok Wakai. Kingio tea, onge kumuwoke moingo Lake region. So, tidwaro lake fish from the freshwater lake. The only place minyalo yudogo that in this country en Kisumu. So one gi strengths mopogore makelo financial streams in every county. Mok inyalo wacho ni mae dhi maber moingo mine. Gin interdependent. Onge ma inyalo wacho no ohingo moro. Kisumu to should be bigger nikech en the headquarters to kendo en actually an headquarters ma the entire region. In terms of income, we have the airport, we have so many things. And one bendegi plan mar keto proposal mondo or what gini ochako bed redone better, even bigger, the port mondo kaw bigger ships. Erokamano kwatieko. I'm going to on Victor Nyagaya, Doctor of Philosophy in Corporate Leadership and Governance. Nyis juwadhi e yiro manyien kalure gi lony mari. Ise interact gi 14 counties ki beyond. Ise wuotho kuonde mopogore opogore achiel ariyo adek. Nyiswa ni to yiro manyien kaka jatelo ji digomb winjo ka iwacho kik giwach ni dak ni penje jatelo. Yiro manyien chalo nade? Kahero ga donje politics because he mix politics gi ginene. Gi gimwatimo ni to you can go wrong, but nevertheless en position bende mar, it's a political position. To daher mana wacho ni okapar ni there is a problem kaka ji ng'iye. Jomoko wacho ni obro bedo a very difficult political time in 2027. Ta anaparo ni ka wachiwo leadership masoba in kuonde wate. In fact, kora nyalo loso in our region. Kech our region osebedo very strong politics national politics. To that strength ne strength ma jatelo Raila Odinga kachiel gi his lieutenants mane gichako go ne gin mana joma tin. Aparo ni there were not more than 7 or 8 people manochung' motegno led by him. Some are alive, some are people like Anyona Giri osedhi, but nitie jok mano ochung' motegno ma paid this struggle, some with their lives, some with the detention, people like Professor Nyong'o, people like James Orengo, Nkisa Kitui, wan gi ji mang'eny. Some was faded away, people like Paul Muite, but contribution gi ok wanyal gineno, ok wanyal erase. To ng'ama no lead that front, mochung' kod that front
moko betrayed wananchi en migosi jatendwa Raila Odinga. Now, chakre nyo Nyasaye kawo Raila Odinga, national politics osekawo totally gine shape mopogore kabisa. Ibrodo ni koro jomwalo ko jomalo kaka koro piny onagi kocha. Gitemo riwore, gidwaro mondo giyude copy paste mane Raila otimo, ma bende nochakore mana gi Jaramogi. Nkech Raila nena good student mar Jaramogi. People like Professor Nyong'o, Orengo, and all these people, strong characters. No gin jok ma nyithind Jaramogi. Raila emano iluongo ni first among equals. Koro joka dwaro mondo tim the same thing. Emomiyo gineno ka giriwore. Mondo gibedie gi lek mar bedo kod teko ila mane joluo nego. To kinege Raila no dhi beyond Luo. Raila ne tek in Nyanza. In old Nyanza, moriwo Jaluo, Jakisi, kaeto awach ni Kavirondo. Kavirondo is the right name. Kavirondo ne owuok Mount Elgon all the way to Kuria. Mago jo kamoro achiel ma Raila no manage riwogi mondo gilos gi duol achiel e Republic of Kenya. Mano ema waparo ni onego bed ni wanyalo tiyo mondo wabed gi legacy mo Raila no wenwa ni wanyalo unite jogi te from Mount Elgon nyaka Kuria. Wabed gi jo Baluya, wabed gi jogi nene Joluo, wabed gi jo Kisii, nikech jo moko nitie ma king'iyo adiera to dwaro temo pogowa. Jo Kisii odhi kocha, jo Baluya odhi kocha, jo Kuria odhi kocha, jo moko be nyawinjo kosechako siasa mar Suba. Mago kelo pogruok. Ok to pogruok no bro mayo wateko ka koro wadhi bedo e mesa, nikech gima duong' ahinya nyaka wabedi e mesa ma idhi lose kaka itimo piny. Pogruok mar siasa mondo siasa obed achiel e republic mana yor Raila Odinga cha ema ka waluwo to ibro terwa kuma onego terwa. To kwa weyo Raila mwadonjo e yore mamoko to kwa bi succeed nikech kwa bi bedo strong. Nyaka watia together, mwariwre, mwadhi kaka one platform mondo wang'iya ne kaka wanyalo riwo. Kore kwa wanyalo dhir jo Kenya moko. Erokamano, kaluwore gi lony mari jatelo, in CEO mar Black Region Economic Block, to kendo itelo ne governors kacha 14. Lony mari bende ano kacha kimedori maber kabisa, kendo isekelo mwandu maber migao ma bende untiere ni. Jomoko nyalo wacho ni telo romo bedo governor. Lek mari kata mare weche mag siasa kandi. Migosi Nyagaya nigi lek machalo nade? Digombe bedo mondo ikawe lemo moro achiel ariyo adek mondo mi konjo. Ing'eyo, man is not a problem. Onge ng'at monyuol without ambition. Ambition for leadership, ambition for any kind of ambition mora. Ang'eyo ni sani ng'eny ji ringo ni odwaro ma. Tadwa nyisi ni kachako tijno sani. To mono koro awera gi wach Lake Region. Wach Lake Region. Nikech ok anyal riwogi. Nikech samoro anyalo donjo e camp ma hinyo ng'ato to an e ofis. Anyalo donjo nikech sani koro emomiyo ka wacho ni ok onego wabed gi camps. Wabed one united force. Wariwre ariwa kanyakla to wabed strong. To an ok anyal wacho nikech be nasechung'. Koro ji expect ni sani onego bed ni aringo seme. Oganda moko ne penjo. To karingo seme, to sani ok dachak ringo seme. Sani awe ne jok ma pod kotemo hapgi. Nikech bende ji kiagi. To gisebedo Kisumu kae, gisebedo Nairobi, gisebedo kata jomoko aloka. Mago jok manyaka umi thuolo mondo jopiny odhi ong'egi. Kae to jopiny bende bilo e ofukgi nikech
an nosebila mang'eny, joseme nosechama properly. Man kata kadhi seme to giwacho ni Victor Okin, in nochami chon koro bi abiya. To jok manyien gi to nyaka ter gimoro mondo jopiny ocham. Eka ing'e ni ng'eyi mana kochami. Ya, koro sani ma nyaka gichak chon. Bende kine ocham gi nyaka dwe mar 2. Ok bende jopiny koro biro ng'e ni ng'ani wachalo kama. Koro an kanyo pod okaikora mondo chama, nosechama. We jok manyien odhi ocham. Josemo oseng'eyi. Josemo oseng'eya. Kendo ging'e chunya, ging'eyo kaka nabet kodgi. Ok en gi doubt kanyo. Omiyo kanyal dwa dhi prove ni koro adwaro. An Victor man nigi ng'eyo cha pok apogora. Ma kaponi diponi chunya moro dwaro mondo achung' to sapodi. Lakini kuom jok mong'eyo, kuom jok ma osebedo politics, sani is too early. To jok ma gini obwogo, ema nyaka tim gik ma ineno ka gitimo. To ken seme kende. Everywhere. Dakine ka MPs ringo helter skelter. MPs ok neno mana ka nikech gin gi jok ma ji ong'eyo. Kendo gin gitiyo, gin ok gimbwakni, ok gibuok, let not mbwakni. Ok gin gibuok ni gini nyalo dhi marach. Ong'eyo samunego koro donji mondo bed gi jopiny, mondo los gi jopiny. Kosetiyo ne jopiny to bende ong'eyo gi chunye, aonge gima buoga. Koro ok mineno ka MPs ok ringi gi jok madwa chungi, ni gigwenyore go e pap. Mondo ochamgi. Ng'at michamoga for 5 years. En ng'wech mane modwaro mondo odhi ochami, odhi e kanisa ni, odhi oger kia. No. So ng'ato kaka I'm not in a hurry. Even if gimoro nyowacho na ni koro abed a candidate. Bro funj bunge next year. To public servants onego wuogi tich in February. So sani wan mane June. Wane May. Yeah. Mano sapodi. To mana sapodi mana ne jok mong'eyi i pap. Mana jok mong'eyi pap. To jok makia pap. To nyaka buog sani makoro sani ma otonglo nyaka lwar. Kapok watieko, oganda luo bende sani nigi paro mopogore opogore. Jomoko nigi luor ni chama mar Baba ni koro chal ka gima koro ok dhi e yono makare. In kaka achiel kuom jogo ma bende ne chiegni gi Raila Amolo Odinga, kendo achiel kuom jogo ma bende in ne kaka achiel kuom thuondi mag luo, jok ma wigi ler, manyalo chiwo paro maliw ne oganda. Inyalo nyiso oganda luo nade? No, an aparo ni oganda luo wahore uru. Onge kihondko monego gowa. Jotendwa kaka Raila Amolo Odinga awahiro kane osewewa, nowewa e broad based. Nowe koseketowa gi yawuotwa, noseketo jowa mosedhi chako tich gi Raila Amolo Odinga gi Excellency President. To wan gi chama manoweyo kadhi nyime ma en ODM, ma chair mare en Gladys Wanga. Waseng'eyo ni osebedo chapni, especially kane wayudo mondo wabed kod our leader miluongo ni Dr. Oburu Odinga kaka acting party leader, ma sani obedo confirmed, koro en party leader mar ODM. To nokelo shida kuom other players ma bende are strong ei party. Ok wanyal dismiss gi. One called James Orengo, one called Sifuna. Those are two powerful people. Ma an gima daher wacho en gima chieng' mane waiko wuon Dr. James Nyikal noyudo ka onge, ne an loka to ne anene channel. Ruth Odinga noloso kanyo motegno ni gima dwarore kae en riwruok. Chama en achiel, wan gi Mwananchi, wan gi ground. To gima miya mor ni onge mowacho ni en Mwananchi gi chama moro, to kata en ground gi chama moro. Gima mora ni gine na ODM, maga jowa, magi be jowa. So what we need, maduong' ahinya, ma wadwaro mondo jotendwa, nikech abende an gi jotenda, ma jokanyo mong'eyo moloya, mondo gikonywa gitim gima ne Ruth owacho cha.
mondo wariw jowa. Kaeto eka wanyalo dhi kawo jo Sebei, kaeto eka wanyalo dhi kawo jo Trans Nzoia, eka wanyalo dhi kawo jo Bungoma ka wan achiel, eka wadhi kawo jo Kisii mondo wadhigo kanyakla e lweny. Kik wadhi e lweny ni ka ok wamako jowagi te. Lweny ni kwadhiye ka wapogore nyalo bedo ni gima joka dwaro. Mondo gini opogre, mondo kik wabed gi duol ka wadhi bedo e mesa. To mesa no bende nyaka wang'e ni to wan gi ng'ano giri madhi bet e mesa no. Mondo mesa no sami poge chiemo, kik pog chiemo to wan piny kaeni to jomoko mobet e mesa kacha. Mano e gima daher wacho. Mondo wamed jiwo gima ne Ruth owacho e liel kacha, ni jodongo, jopiny, weg piny ma jodongo kanisa, jodong sem, jodong Luo, jodong oriwre gi jodongo mamoko. Mokwongo giriwre kaka joluo, wabed gimoro achiel. Giriwo jogi ok tek, en gima yot. En kelo ji to bet piny. Jok mobet piny ok nyal koso suluhu jodongo mobet piny. Mondo ka gisebedo piny ma giriwowa, kaeto koro wadhi e pap ka wan achiel. Kik gimoro wuondwa ni kwadhi e paw cha ni wapogore to wabro succeed. Ng'ato nigi interest ne. Jo Mount Kenya nigi interest gi, jo Rift Valley nigi interest gi, wan be wan gi interest wa gi Western. To gima duong' monego wang'e, ang'o mane Raila otimo mohingowa, motama koro tamowa timo. Okawo jo North Eastern okete Okape, okawo jo Coast okete Kape, okawo jo Nairobi County okete Kape, okawo jo Western te okete Okape. Koro wan to koro wadwa dhi gi kikapu mane kok wariwore. Omiyo an my message en ni wariwre uru, wakwong walos odwa ni mondo obed abeda achiel. Nyalo losore, ok ni ok nyal losore, nyalo losore. Koselosore to koro wadhi wamak joka, to kendo dware ni watim gini mapiyo. Maka chopo sama koro ji dhi pangore yiero, to joka osenena ni piny mamwalo kucha, joka gina kaka ne Raila owegi. Kik walet gine Raila down ni wadonjo kuwapogore. To tich mar kelo wa together en tij jotendwa, not anybody else. Erokamano, mano wach mosiro kacha ni wabeda beda gimoro achiel eka koro wanyalo bedo weti kunyo koram gwang. Ko kamana ka thul makende magonero kamano maduong' ahinya kuom kete chunyo nagi TV dundo jaluo goro kamano maduong' ahinya kuom ote mabende oro wakanyo koram gwang bed mana kete chunyo nagi TV pile ka pile. Wiki kwil mar luo wa Facebook page mar chunyo nagi TV, TikTok chunyo nagi TV, kati subscribe channel mar YouTube page chunyo nagi TV. Goro kamano maduong' ahinya bende crew mago mane tok kamera kacha wan kacha gi nyadendi Oure kaachiel koda nyadendi iluongo kacha ni Jane Keyo, bende japicha mara Felix Omondi. Erokamano maduong' ahinya kaachiel kod Medusa machenro ni iluongo ni Nelson Mandela Okure wuod Ofunyu Jerusalem. Erokamano maduong' ahinya kapok watieko, jatelo Pono nigi wach mogik ma idwa wegodo oganda ka watieko. An mokwongo adwa mana go erokamano kuom miya thuolo mondo abi amos jodalawa nagi, mondo especially mondo ging'e ni to en tich mane ma watimo. Nikech samoro wanyalo timo gik mang'eny e Elreb kae ni to jiwanda mane to Elreb en to timo gang'o. To kare ng'at mabiro ga kelonu dhok e kor dala e cooperative kacha wuok en a member, to en obwongo mowuok Elreb. So mondo jopiny ong'e ni gik mwatimo ok nyal nenre ni nikech ok walendi, ok wadhi, ok wan politics, wan watimo professional, mondo ji ong'e ni Elreb bende nitie gima timo makonyo mtu wa chini kabisa. To kendo gi wach mikelo mogik no, adwa mana kendo jiwo jopiny ni kik wapogre kendo mani grassroots kucha, ni jomoko koro nyalo yudo sa kawuono gokinyi kana donjo adhi kamoro to adhi kawo duka, adhi kawo gimoro, to kadho kadonjo tayudo ka joluo nitie, jomoko wacho ni bwana un wrong, kuma uchomo no uchomo, kuma udhi onge. Koro gichako dhawo ineno. Koro awacho ni yawa ok onego gini ok en gima ji dhawe, gini en gima ji goe mbaka, ji ogo mbaka reasonably.
omiyo daher mana nuoyo ni kik wakel pogruok ei wan ji achiel. Kaka wacho ni wawuok Suba to warum Alego. Waduto te wana ji achiel. Koro kaka waseyore achiel ni to eka wariw jomoko mondo wabed one united strength, one united strong people ma joka Nyanam. Yeah. Erokamano maduong' ahinya, wabogorni erokamano maduong' ahinya kuom kawo thuolo mari makende mondo mi chopi konde twak kod oganda. Wago erokamano maduong' ahinya. Sut bende nokoromi maler kabisa. Iluongo ni jatelo maril. Oh gosh. Okay, Mor kabisa. Mane tayo chenro ni nyakoro Mgajwang' en an Steve James kangiro ma kawuono ne en ni Jakinda Emakeyo. Nyakwan Nyaronyi wan uritu masani. Luwe Facebook pages mago Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, kati subscribe channel maro ma YouTube mar Chuny Onagi TV uritu masani.